at State House. Jood bura mawuok kweth maketo piny wacho tesre wacho ni dwaro nitie mondo Spika mar od bura maduong' Moses Wetangula uluong romo makende mar twak ewi thicho oko jatend migawo mar omenda wira ni odeko chwalo omenda mag NGCDF. Kaluwore gi jood bura kata jood bura ma Matungulu Stephen Mule, thoth jood bura orwako dwaro makamano. Deko mar CDF owacho ni osethiro chenro mag somo e kar chung' od bura mathoth poni deko mar omenda no pod biro chunogi mar thicho jo oko jatend migawo mar omenda gire Njuguna e apisi mare. Mule bedo loso kama orwacho kama bang' pogo kompyuta e skul moro e kar chung' od bura mare ma Matungulu. We have already appended our signatures at the petition which has been done by our whip, Mheshimiwa Mwenje, and through the coordination of Mheshimiwa Otienda Molo and the leadership of the House. We have appended our signatures to request the Speaker of National Assembly to recall the House, the National Assembly, so that we can discuss the issue of disbursement of NGCDF money for members of the public and members of Parliament to be able to get back to the constituencies and assist parents who are suffering under severe economic times to take their kids to school, to make sure that at least those students who are supposed to benefit from this money, they get the money.